the Golden Heart CGH mainosembo mamalo mogik ma idhialo godo oganda ipachoka oganda mosebedo mana jatend piny. Pachi kotudore kod mano kaachiel kod wachni mogik kawatieko. Wakili. Erokamano mano chiwo ne Raila, Honorable Raila order mamalo en gima ber kabisa kendo anta paro ni mondo Sirkand Kenya oket gimiluongo ni an award. Oket an award mabedo celebrated with speeches ga ngoa e Raila Odinga Day biro pango mos. To mage tedonye nikech ma hero kendo en a teacher kendo en ngama wa imilit omiyo details gik madongo paro ni ker nego bedi biro chano kanyo mbele. Mogik yena monda duok erokamano ne the media house miluongo ne Royal Media Services. Umiyo jo Kenya mang'eny, oganda Luo mang'eny o celebrate o follow kendo o iko Raila from their homes mondo ok nyal chopo. It was a mark of friendship. And then the chairman himself, Sir S.K. Macharia, came out to mourn his fallen friend. Erukamano, God bless you. God enlarge your territory. God cover you. And may the Royal Media House be rich and wealthy with a wide range of reach. Marareo, wamiuru jotendwa mo ready ni serikali lwedo ge Lamu, wako uru mbade, wako